Roslyn, ma en gima osebedo ka nitiere ang'e ni wabutugo video moro ka bang' kinde mane okende ka oseikore kaloro koda ote manyo gol kod IG mar polis. Ing'eni VOJ, ing'eni IG mar polis nyaka ne donje e ofis Japheth Koome, engineer. Aparo nitie weche mosebet kowacho mang'eny, makata ja Kenya ma kawaida doko ng'iye to penjo ni to ma e jatend polis koso obedo nang'o. Ni neno kata ndalo mane nitiere ng'anyo mar jo Azimio. Ni neno kano wacho ni ne gidhi mane gikawo dend ji mochari to gibiro giwacho ni polis otimo ang'o onego ji. Sani be koro neno ka nitie ng'anyo ni nochakre chieng' mokwongo ni neno ng'ama nohinyre ne secretary mar KMPDU Davji. Mani neno ka kata ni neno ka sani ne riwruoge mag organizations gi nowacho na achiel kuom gik mane gimiyo IG mondo chop sa 12 nyoro en kwayo ng'uono ne hinyruok mar Davji e ng'anyo mokwongo. Yes. Ting'eni gimipenjri niya king'iyo katiba article 37 on picketing oyiene ng'ata ng'ata japiny ni nyalo wuok mang'any. En mana ni wacho ni sami ng'anyono to nitiere kaka kik idhi ir mondo imonji Ken kata imonj Fred kata idhi keth gike. In idhi ka en ndara nino tigo koko nino to kitieko taparo ni mane gima riwruok mar dakteche osebet katimo. Gisebet kaka giwuok tineno ka gidhi PSC, ineno ka gidhi Ministry of Health, gidhi kuonde monego beni kendo gichiwo kwayo mokwongo. Magimiyo polis giwacho ni ka mobro timo ang'owa wabro luwo. Koro kiyudo ka IG owuon nyalo golo statement manyisgi ni ani gima gitimono gin nuisance to chik to yienegi. Koro idogi dhi ting'iyo niya chik achiel mowuoye ni mane neno ka president mar LSK Faith Odhiambo nowacho niya ong'iyo chik ataro. Nikech king'iyo chik ni article 243 ma establish National Police Service Commission. King'iyo article 244 manyisi role mar police monego beni getimo. And 245 mawacho mabeni onge ng'amonego beni direct IG. Manyiso ni gik manondikogo mago ndike wiye. Mago mage. Nikech chik osemiye ratiro monyise mabeni onge ng'ama nyalo direct manyisi ni detim achiel ariyo adek. Kata mana president ok nyal chike. Kata president ochike wacho mabeni no one can direct the IG. Article 245 achiel sabatiko achiel wacho kamano. Kendo nyiso role monego tim assign manyiso ni role ne maduong' en to ensure discipline e service. Manyiso ni gik ma police timo nyaka bed ni ambatana gi chik manitiere. Ni to sama gitimo nikech sama nadhi ng'anyo onego beni police biro rita mia security ng'iyo maber ni gima atimo gima ber anadhi tang'anyo tatimo ng'atieko to adhi kik adhi mondo adhi amonj Fred mane ni e yore dhi e wuodhe oonge gi wach mar ng'anyo manatimo mondo mi an kik adhi amonj Fred e ndara ka ta an abiro mana ng'anyo kik adhi akwal Fred kata go Fred nikech Fred ni ok ng'any kodwa en ok en laktar. Koro magi gik monego beni polis abiro to timo nade ng'iyo ni mano gimotimore. Koro ka wacho ni they will use excessive force. Force ni en ogolo gi chik man. To wan gi police service. Not police force. Ndalo mani neno kwatimo reforms mar police ne wawuok chik manyien nogolowa e force oterowa e service. Mane momi neno kata Kenya nche nigi kama tek kanyicho wadwa tero polise wa Haiti. Kiwacho mabeni wano kwan force one service utumishi kwa wote. Manyiso ni wano kwane combat. Koro ka kori wuoyo kagima koro in service ni wino wilgo kori duoge force timbe machon ma jonjore mane yudo ka police ne timo chon maninjo kiwacho ni obila owuok ataro ni neno kata Philip Ramsey reporde ko wacho mabeni ndalo kata mar post election violence kaka police notimore oke kako nego beni police timang'owa timore. Koro insani koro kachecha ema engineer Japheth Koome IG koro timang'owa ochimo duoko jo Kenya. Emomi neno ka organizations tema ni neno oro ne warning nyoro ne dwaro ni mondo retract
no miye nyaka sa 12 manyiso ni kano kotimo mano to koro gidhi kanye gidhi e doho nikech statement neno tadieri kani isomo tipenjiri to statement neni en mar jangolo koso en mar katiba ma wantiere godo nikech king'iyo katiba ma wantiere godo to statement mano wuok kuom IG cha ne is in bad faith. Erokamano mana kapod an mana kodi kapok amiyo Fred gi Ken Muga thuolo wakonyo wachni nade en mbaka mosebedo ka gedore oloko kite piny maru kaka sani koro chako loko kite manyien gi biro mar IG mar police ni ing'eni VOJ kani neno 2007 mabe ne nitie ng'anyo mar lakteche ni neno kama checha ne ng'anyo dhi nyaka 100 days mi neno ka lakteche nitie mano mak modhi nyaka Lang'ata moko tel Lang'ata moko tel Kamiti to ni neno kane gidhi magi bet magi winjire mantie gi mani longo ni collective bargaining agreement mane gitimo ang'owa mane sirikal mar Uhuru Kenyatta nodonje gi dakteche koro yudo ka sani mane gimochako duogo manyiso ni giwacho ni nyaka chulwa kama shida nitiere kae ni sirikal wacho ni intern ok ginyal chulo 200,000 gi wiye ni gin ginyalo mana chulo 70,000 kende ting'e ni intern king'iyo gi kaka structure mar sirikal ging'iyo ga ni intern en ng'ama wa e university mobiro attachment michulo 20,000 dwe ka dwe bane gima gichulo ga ting'e ni laktar to pogore emomiyo ineno kata CBA mane gi sign cha ne pesa ni no kete iye ka momiyo ichako godo kidhi osiptal sani ng'eny lakteche midhi yudo osiptal kata mag counties mineno mantie mang'eny mawacho level 3 level 4 level 5 ibro yudo ka gin intern doctors mang'eny gi nitiere kanyo manyiso ni gin ema gitimo gimoro amora koro ka in iwacho ni in ok inyal chulo gi te mineno ka lakteche gi be penjo ni fine wacho ni pesa onge ng'iye mjumbe kata MCA ichulo pesa di e dwe sama odhi e trip local gi international kotiyo gi pesa matin to milion 1 e trip mar juma achiel kata juma 2 pesa no kadi ne ntiere nyalo chulo godo ji adi aya sani ne sirikal nyocho appoint jo chief administration secretaries mabe gi struggle structure mar chikwani otamre accommodate jogi tineno kamagi negi kawo ji 50 mabe king'iyo gi pesa mar SRC ma SRC sani wacho ni onge pesa king'iyo pesa ma jogi dhi chul en pesa mang'eny ma kade bedien mimiyo laktar gi titi mang'owa imiyo gi jogi wacho mana ni wan wadwaro 4 billion sirikal nyo wacho nyocha ni wan wagolo 2.4 billion koro giwacho ni 2.4 ni ok en kata nus mar gima wadwaro koro ok uchul pesa malong'o nikech kuwacho ni facilities nitiere ng'ama japiny madhi manyo thieth cha nyaka yud mana daktari mang'iye manyise ni tuo ma kamae marach kata debed mana ni ukawo yedhe muketo e osiptal kanyo ka onge ng'ama ng'iye mawach ni tuo ma kama ma intiere godo gibro bedo nade sani king'iyo ng'ama nochung' ne lakteche gi kane gi sign CBA en gavana ma Siaya James Orengo sani neno ka en owuon no golore mowacho mabe ni anayie nyaka represent laktar nikech ang'e maber gima ne watimo ang'o mane wawinjo mane wakete kogno to Council of Governors mabedo led gi committee chair mar health governor Mataraka Nithi Mudhomi Njuki ni winjo ko wacho ni pesa no onge machane siasa manigo ma 2027 nikech ji ne dhi ang'owa e yiero korido gi penjri ni Mudhomi Njuki mawuono sani kobedo matuo an gi garanti ni onge osiptal ma Kenya kama obro dhi private monyadhi obro dhi private ko kamano to obro dhi loka lakini jo Tharaka Nithi manomiye kurago to dhi osiptal mane nikech sani ero en othiano maber ni pesa otimo ang'owa onge minyalo mi doctors go to en owuon ka sani di nyise ni pension mari ok wami kata allowances ni ok mi bobro dhi office ok bi dhi office erokamano Ken wan kama tek ahinya ang'eni ni wach mabende osebedo kwa yalo ka